Mano tiende nango. Jakon ga juange mo bende wantiere ka gi Klaxon Okatch ma bende japuonj mano mar drama. Nikech ka koro isome set books. Opogore gi set books bende kata mana mon e school aparo ni acting bende nang'eny. Nango bende koro mar butere ni bende koro kelo liet ka inya koro muge juange. Klaxon, wach ma kama winya pachi kotende kod drama mosebedo ka dhi nyime wi drama ma kama. Erokamano Sharon. Fasihi mana kaka Sankara wacho en kioo, en rameny. Omiyowa gik matimore e kind oganda. Tiende ni inyalo kawo wach moro kata ujumbe moro tilose in form of a drama kaito ikete kuom oganda. To wach maliet sani en mar Butere Girls. And kendo wach Butere Girls osekelo liet mar piny. To an kaka japuonj kendo ng'at mandiko drama kendo nono drama, wang'i ni gini nochakore nang'o. Drama kondiki titere e skul. Kisetere e skul to imiye nyithindo, imiyo nyathi ka nyathi role mare motimo ang'oa modhi play e tugono. Kaito udhi for adjudication e level mopogore opogore. Wachako gi sub county. Tugoni notere e sub county manokalo. Kia e sub county kuonde moko dhi e sub regions. Kia e sub region idhi e regional. Ma sa level ka level ma tugo nitiere, adjudicators nyaka gol ang'oa, gol comment. To sama wachore ni tugo ni kano chopo regional, nitiere comments moko mane timo ang'oa, mane ogol mar tugo ni, ma comments go ne wacho ni nonego bende gi edit achiel ariyo adek moko e tugo. Nikech thoro mar tugo tiende ni okelo puonjruok ne oganda, kata okelo koso moro, ikosoya kamoro, kaito mondo mi upuonj oganda kuom gigo matimore e kit oganda. To ere tiende mondo mi ikel tugo madhi kelo chapni gi tungni kod mutni e kind oganda. Tiende ni sama tugo moro obiro makelo mutni gi sakni kod tungni e kind oganda ok en tugo maber. Makoriseyo tugo makamano. An ang'iyo, king'iyo the script, ma dho ngere luongo ni synopsis mar tugo no, Echoes of War. Ng'iya title. Ng'iya mana title kende momi tugo no. Echoes of War matiende wacho ni duond lweny. Gido luo, duond lweny. Wane lweny mane? Ne lweny mane mang'ani director mar tugo ni ne dwaro kete kind oganda. Don koro wacho ni en drama. Drama kiyoche mane kama koro wawacho niya, wan kaka jogo manie society, jopuonj, wan gi ratiro kod teko mar kwero, mar puonjo oganda. To wapuonjo oganda e yo maber makelo ang'oa, makelo harmony. Koro the moment ma wakao tugo, koro watiyogo ataro mar chik ma kelo mutni e kind oganda, ok wadhi yudo thoro mar tugo. Erokamano ahinya. Evan Sakin